Ywaruok nomuoche apisi mar migao mar omenda e kaunti ma Siaya e kinde ma nurses ma e kaunti no ne omonjo apisno ka giseoten kaunti ma Siaya kuom rem ma rito winjruok ma chulo gi osara kaka ne gibedo gi winjruok. Kotelnegi gi riwruok mar nurses bade ma Siaya, nurses go wacho ni deko mar chudo margi en gino mosebedo kanuore gino ma bende kelo ng'ikruok e chenro mopogore opogore. Nyaka sani chudo ma dwe ni nosingnegi juma mokadho to nyaka sani pok ochulgi. Giwacho ni winjruok noketi mar osachgi ni onego donji tarik 30 ma dwe ka dwe. To wan kaka be watiyo pile, wan gi geno ni salaries onego bed ni chulo e sa maber mondo okonywa e yorewa ma pile pile. Koro gileo ma oleo go ni nyocha wamiyo employer notice ni kawuono ne wabiro, to ne wabiro wate, ne waamua mondo wabi joma tin mondo wapenji ni salary ni kanye, kinyalo miwago nikech ok wanene bank to miwago wadog kode. To bende wawuoyo gi jatelo mar department mar finance e sim ma ochikowa ni oluwo yorno, kendo karom sa 10 kawuono to ang' ne onyiswa adieri ka wayudo pesa kawuono koso kiny. Report ma omiyo sirikal ma kaunti ma Siaya en ni wadhi medo biro ka indigo nyaka waneni salary marwa ochul.